to yiena mondo asom part no close mawacho wach golo osuru ma kanisa to okanyal interpret gi dholuo lakini wasome kizungu mondo miyo ji ong'e ni sirkal ok dwar mondo kanisa ogol osuru lakini odwaro ni mondo kanisa obed gi ratiro maber e wach pesa nikech oseno ka ji jodolo luongo pesa mang'eny koro wacho kama ni for the purpose of taxation religious organizations or umbrella religious organizations shall establish and maintain separate bank accounts for offering tithes and other monies donated or gifted to the religious organizations or umbrella religious organizations. Alafu wacho ni income, gains or profit generated from any lawful economic activities undertaken by the religious organization or religious organizations. Koro gima timre en niya, gibedo gi account ma separate. Mata gi offering, alafu kod mar gains, kod mar income or profit generated from lawful economic activities. Mano wakili wacho niya, ni skunde kod ohande makelo income. Iwinjo. Alafu wacho niya, ni offerings, tithes, donations, bequests, gifts granted to religious organizations and umbrella religious organizations shall only be exempt from taxation where the religious organization or umbrella religious organization demonstrates that such incomes is for purposes beneficial to the society. Iwinjo. Koro ntiere structure ma sirkal keto. Iwinjo. To gimoro ma wanyalo wacho en kama. Ni awacho ni hesabika nogolo code of conduct ma kanisa. To ka bed ni ka jodolo nyalo kawo code of conduct mondo miyo som. Nikech report ma Mutava Musini mane oket manini mano jatend piny noketo kane nini Masha Kahola notimre ne okawo document ni to okawo recommendation from hesabika to okawo kaka part of that documentation iwinjo to koro ji mang'eny neno ka koro sirkal dwa kawo osuru ei kanisa to nitie gimomiyo nikech kanise mang'eny osewuondo ji e wach pesa iwinjo osewuondo ji e wach pesa koro gima nyalo wacho en niya ni ji mondo som bill ni oweya wacho gik moko ka oje wiyamo to gina rumas kaka Samo wacho ni gina rumas ma ji winjo to ji chako wacho gi kamano koro an gima nyalo wacho en ni duare ni mondo bed chik matayo kanisa the church must be regulated and that regulation if the church cannot regulate itself then let the government provides a leeway of regulating the church because the safety of the safety mar citizens a piny ma Kenya is under the government not the church iwinjo the government is in charge of taking the safety of the people koro manegi matimre ei piny mar Kenya ka erokamano wakili gino medo karka mondo mi oganda oyude thuolo mano mar winjo gima timore karka ang'eni ang' mede wach mari mogik Silas kango dogo iri kotenore kod weche mag tithe gi offering gik magi mantie kaka onego bed ni rango jopiny pok oyudo thuolo mar range sama osechopo koro ma okete bill pat japiny pod tiek moro modhi donje koso ka mosechopo karka en mana some od bura kokadhe ochopo lwet jatend piny